okwako dhowedhe mokiewo kod piny Uganda kaluwore kod ywaruok ma kinde ka kinde e kind jolupo ma Kenya kod apisa mag arita mag piny Uganda. E tielo mar ariyo mar sigana makende mar kihondko ei nam, Cynthia Onyango miyo ranyisi mar chal e yore mag ohala e kinde ma ywaruok pod ochuochieng' e kinde oganda magin jolupo e dhowedhego to kod apisa mag arita mawuok e piny Uganda. Dhowedhe ma Usenge, Uhanya kachiel kod Uaria medo kwano lal kod dok chien e yore mag ochumi kaluwore kod ywaruok madhi nyime kind jolupo magi kod jolweny ma Uganda. Priska Osimo ma osebedo ja ohala e dho wath ma Uhanya kuom higni mohew 30 kendo ne ni kod yedhi 5 wacho ni sani lwete odong' nono kaluwore kod meko ma kinde ka kinde. Asebedo dho nam ni mok tin ne higni 30 to sani asefilisika nan gi yedhi 5 adong' gi yie achiel ok anyal kata manage mondo mi alos gogo. Ki pango nam kodhi kosemaki idwaro 50 gogo onge gisiko kuro haya gie sani kokwa wuondre jowa mang'eny oseringo odhi bijes ma Uganda nikech meko manie area makaeni ok wanyal. Steve Juma ma en jalupo kendo wuonie e dho wath ma Usenge wacho ni midhiero ni kelo pek kaluwore ni kinde ma omak yiethgi chuno gi nyaka giwargi kod omenda ma ok tin ne 50,000 kuom yie ka yie kaka chik ma oketnegi kod jolweny go. Gin jolweny, gin ka gimaki kod ogricho sana, gin gikawo giku to gitamre. Then uchako bagin koweni gigo tigolo 50,000. Afu an gi ja marine to an gi ja revenue. En komaki to dwaro ni mondo igol 30,000 to gikigo weni aweya. Betri wagi tache wago dongi pi. To ken ko lo to gikawo lope wago wang'o. Lope wakaga ni ndope gogo wang'o gi mawa fuende wa ken ko lo wadhi gi fuel lita 200, lita 150, 160. Ywak Priska kod Steve yudo sir kowuok kuom jagoro matin mar dho wath ma Usenge Evans Otieno mayango ni dho wath ma Usenge kende e higa achiel mokalo osemaki yiethgi mohewo 100. Namba mag yiedhi wa mosemak are more than 100. To yiedhi gi makogi tiwarogi. Which there is penalty ma jirende ma Uganda gojo kinde momaki yiedhi. Koro gi nyaka sama wantie ni the latest number ma pok oduogo ma ni Uganda gin yiedhi 8 kawuok Usenge BM Uganda. Gitieko ji ground. Kedhi beaches ngamanyon gi yiedhi 20 idono dongi yie achiel kata yiedhi 3 kech omake bo hol. Chune no uso moko mondo wargo mo. Ken ngama no holo loan chunya ko usgi go duok loan koro jirumo. Lal makama koro ridore kendo mako nyaka johala mag rech kod otende matindo maywago nok mar rech kod bei mani malo mokalo magiwacho ni nuro yoregi mag yuto. Mako jonam koro rech madongo ok wanyal yudo. Koro ing'eni jowa gichandore maka gibiro ka to pesa ma kata gichule nam kucha mondo gikal magichop ka chuno ni bech rech nyaka idhi. Koro wan johala matindo gi wahinyore nikech koro imiyo rech e nengo man malo makidhi uso to gimiyude malong'o onge. Ne wakawo rech gi siling 100 maka ndalo moidho to 120. Sani rech siling 250 kilo. Jotelogi kata kamano okwedo weche maliekore ni jonam tiyo kod gig kiluwa maricho emomiyo imakogi. Iwacho ni ywaruok makama sani koro miyo dhowedhe makoni dong' nono kaluwore ni jolupo sani dar kendo dhi e piny Uganda. Uganda nowacho ni Jo-Kenya tiyo gi gik maricho. Men osram kod net maduong'. Koro ne gidwa ni chule 2,000 tinawo to gimako. Koro sani kendo gichenjo system ni wanyiewo nam 41,000 per month tilupo. Gidhi same gik mane giwacho ni richo. E sani chuno jolupo mondo manre kod omenda makore chwe ma ok tin ne siling 50,000 pesa ma Kenya eka yiene gi lupo e nam lolwe. Kionge gi 50,000 akipange bo dhi nam. Kose dhi nam kuchoka rech oduogogo kikosi ni nam no marach. Mag jolweny, mag marine, mag revenue, Uganda oli nam no. Jolupo gi ywak ni dhowedhe makaluo mokiewo gi piny Uganda dong' nono kaluwore kod midhiero ni.
Andongino ka yedhi onge uhanya. Giyeni yedhi wa mondo donji Uganda iye. To migi pesa to dak kuro. Nitie jowa modak kuro sani mang'eny. Modak iye go. Tiyo mna gi taya mag wacho ndrachni. Tiyo mna gi nede wagi. Sani gi wacho nwa chul gi 42,200 ma transaction. Twatiyo monthly. Giwacho ni pek en mar ng'eyo tong' mar piny Kenya kod Uganda kaluwore ni jolweny go biro nyaka machiegni kodgi e dhowedhegi. Giwacho ni wadhi pigi gi kocha. To kata okidhi. To gihawi nyaka Mageta. Ama itie got moro nkaeni sandaka gibiro. Giwacho ni Kenya onge nam. Koro wakien nambwa ni kara wan marwa gikanye kech wanto gimako gidonjo nyaka Kenjwa ka. Koro Kenjwa ka gidonjo adonja to gimako wa nyaka Kenjwa ka ki raise complaint be onge gima itimre. E ywakgi gibiwo seyo makende ne sirikand piny Kenya ni ok osebedo kadeo jo Kenya malupo e nam lolwe. A Ugandan komake Kenya ka kata ka by mistake omake gi jowa gi Bukele tiyudo no office te wuok i district level biro handle case ma Uganda di. To wan jo Kenya komakwa Uganda kata ng'ama wuok kata jadungwe ok nyal wuok odhi owinjie wach to omaki nang'o. Kata kamano e twak wa kod apisa maduong' ma otelo ne jochiw arita e nam lolwe ma bende ong'ere kaka Coast Guard e gwenge ma Nyanza, Lieutenant Commander Mwalimu Mwinyi ma watwakgo e yor simo owacho ni en adieri ni jolweny ma Uganda yande donjo e piny Kenya kendo mako jolupo kata kamano sani kwano dok chien. It's true, it used to happen, but nowadays they since the coming of the Coast Guard, if they do it, it's very rare. But it used to be a normal thing. But nowadays they don't. The recent one which happened, they came to Sumba Island and we were able to intercept them. In fact, that one prompted some disciplinary measures to those who came to Kenya and arrested our people. Bende, ukwayo jolupo mondo ket maino e timo kilwa makare, kinde magin bende gitemo kedo kod midhiero no. So what I can encourage them is to do to have to wear life jackets, to follow the rules which are required for sustainable fishery. Coast Guard currently, in terms of strength and whatever, we are very low. We are trying to get some more people to work because the area is as small as we can. When we term it is 6% in terms of statistically, it's still a big area to man. Jolupo gi kachiel kod johala oriwo duondgi kendo kwayo sirikand piny Kenya mondo wuog oko kendo kel kwe kind jolupo ma Kenya kachiel kod tend piny Uganda mondo yore ohala mag dhowedhe makaluo oduoge wang'e. Weg yedhi gi okawo loans. Gikelonwa pek. Wan kaka nyaka mon mar nyithindo universities, campus. Ting'eni counties abich mopakana gi namgi. Backbone wa mar economy en mana nam. Sama gitamo e nam, gihinda gimra mora matimre kar kae gi ketho. Otegi makende gichimo ne jatend piny William Ruto kachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga magikwayo mondo odonjre ywaruok mochuo chieng' kindgi kod jolweny makoro kelo lal e ochumi mapachoka. En osiep bwanani. En osiep ker majirani ni. Ker majirani ni chal ni makoro tiyo wa e Kenya koni. Akwaye noting'o muma kowacho no bro rito borders ma Kenya. Kata ka gisungo anang' mo en 7%. Oritnwa 7% ni. Wakwa nyaka former Prime Minister Gwambo mentie kado winja. Sama ni sirikal ni gimokwanwa maduong' security. President marwa owuonwa gi joka mondo wenwa nam nikech nam ni emopidho wa ka wan mondo liete ana chiliel ma over 20 years to nyithinda odak nasepidho mana gi wach rechni. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura ma Bondo, Siaya County. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa
kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator